tim mar AFC Leopards dino fuok e kindgi kod klab mar Gor Mahia nyaka points 7 tok Leopards loyo Tusker FC gol 1-0 e tugo manobagi alap ma Nyayo National Stadium. AFC Leopards noloyo gol makende kod ondake kochiko to tugo rumo gol manologi jatugo Hassan Beja ka points 3 miyo Leopards loch diriyo e season e tukgi gi klab mar jolos ko Tusker. Idoko mamako klab mar Ulinzi Stars oloyo Nairobi United gunde 2-1 e kinde ma Madare gi Muranga Seal to wuok amodhi mar gol 1-1. Posta Rangers oyudo loch mar gunde 2-1 e kindgi kod klab mar Kariobangi Sharks. Peleka kwenye kisima, sio kisima cha maji, kisima kinachotoa asali na maziwa. Wanaichofya kwa kutumia sindano, hawana haraka kabisa. Hii ni Ingwe sasa, Ingwe yola ya Matere. Wanasema ni mvinyo unashuka tu sasa. Wameitafuta kweli kweli. Mabadiliko yao yanalipa.